e kuonde dak ma gintiere ahinya ahinya wang'e ni tinde piny olony, estates nitiere mopogore opogore, gitim nang'o? Sharon, wach street lights no en wach ma pek ei Kenya sani, nikech street lights is a major enabler. Asewacho ni mine manie chiro, miyo example mar Kondele Kisumo. Sani ji nyalo tiyo nyaka saa 4:05 otieno nikech street light. So street light en program ma sirkal kawo in liaison gi county governments mondo omed ke street lights kuonde ma ji tiye kata kuonde ma ji ng'enyie godhiambo mondo jo Kenya oyud street lights. So constituencies kod counties ahinya. Counties lias gi national government to kidam street lights medre kaka resources ntie. Of course gigi te lure gi pesa mantie to imedogo street lights kaka wamedre. Higa ka higa ntie targets ma sirkal ketoga mag the number of lamps monego giket e higa no, to gitemo kabisa mondo gi avail resources go. Kenya Power en an implementing agency, wabe watemo kabisa e higni adek mokalo Kenya Power se meet target ne mar the number of lamps to be installed in every year. Wabiro dhi nyime kalure gi kaka sirkal lias gi counties kaka gimiyo priorities mag different markets, to kagimiyo wa pesa go to wabiro ringo kabisa to waketo tachego. Koro inyalo lias gi your county team through your MCA mondo gine kaka gi prioritize